Moko kuom apisas mag arita kwe kaunti ma Nandi iseyo kuom tiyo kanyakla gi jonyuo kuong' ma iuso tok chik, gino mosebedo ka ng'iko chenro mar kedo gi kuong' ma iuso tok chik e kaunti no. Kane giwuoyo e kinde tim apedha ne kuong'go e location ma Kamruguywa e kar chung' od bura ma Chemusei, apisa mag loch nanga wacho ni kata obedo ni achich manoyudo noringo lal to ne gimako kuong' maromo lita 207 mag chang'a. Jalup ruoth mar gweng'no Emily Cherono Kurgat owacho ni jogweng'no ywak ne apisa mag arita kuom miyo jo ohalago milome ka obila matimo apedha biro ka gisingo dhi mbele gi timo apedha ma kamano. Mimi ningeomba serikali yetu kuu, tafadhali watuondolee huyo askari atoke hapa area hii ili pombe hiyo ikwishe, kwa sababu hata saa hii tukishika hii pombe, alikuwa amemobilize vijana waje watoe fujo, na alikuwa ameanza kutoa fujo wakisema hii pombe hakuna mahali itaenda. So kama hapana gari ambaye ni ya serikali tusaidie hapo, ilikuwa ni hatari. Si pombe ambayo inapikwa katika maeria zetu. Katika area zetu sisi tumefight hii illicit brew ambayo wamama wanapiga, ambayo inatransportiwa. Hii ndio inatumalizia watoto. Kama assistant chief, ningeomba serikali yetu itusaidie katika boda pale ambapo hii pombe inatokezea, waweze kutufungia, ndio maana hii pombe iishe na watoto wapate kwenda shule, na pia hata na wazazi wetu wapate kuacha pombe na kutafuta karo ya watoto. Na tulipotoka kwenda tunataka kunyang'anya hiyo pombe, still huyu askari bado anazuia, yani anataka yani hiyo kijana atoroke na hiyo pombe. Sasa inatukera sana kama askari ambaye anataka atusaidie na ndio anazuia pombe iendelee hivyo. Sijui, naomba kabisa serikali itusaidie.